Weche mamoko bende wantiere godo en oganda ma jo Nubi mantiere pacho kae. Koro iwacho ni kadhe chiedh nade mathoth ahinya moloyo seche bende gidhi manyo opande margi. Kotane kanyo kod jatelo makedo ne ratich oganda riwruok mar Nubi and Rights Forum migosi Shafi Ali Hussein okwedo ahinya telo mar kadak ma Kibera ma bende giwacho ni koro sando oganda no. Mana kaka miwa kanyo to kod jofwambo mar Elizabeth Otieno oganda go koro dwaro mondo gin bende giyud ratiro margi. Osebedo midhiero ne oganda jo Wanubi ma bende nitiere pacho kaendi mangima. E kar dak ma Kibera, oganda mag Wanubi romo ji 100,000 to kendo gisebedo kod chandruok kendo pogo oyangi kaka oganda jo Kenya. Nyinga en Rosa Chieko. Asebet kata granai. Asethi kadisi karibu di pragmen. Achako manyo ID kan gigni apago chiko. Nyaka sani pod po otama mi ID. Kiti kadisi kiokana idwa kitu kidogo no waonge ko. Seche moko wanie breadwinner yo. Jogi okwa konyo. Kaki wayudo konyo okidwa yao konyo. Akiana gidwaro na. Okiya ya mondo konyo no wayudo ID na eti jua madwati. Gimi wa haki wa giwet wongo wa haki ke chikini ya jotelo obed gu akili mabero mi wa igiwa. Yudo opande ok osebedo mayot ne rowere makoro dwaro mondo yudo opande to kinde gi mag siasa koro nyiso ni oginyal tiyo kod ratichgi kaka jo Kenya mar goyo ombulu to ni mar gionge kod ombulu. Okinyi makawuono rowere kod mine mag Wanubi mawuok makine kar dak ma Kibera ne ogolo ywak to ni mar osebed ka irundo gi kagi kacha kod wach mag opande to onge lokruok. Nyinga iluongo ni Mary Aduol. Asemanyo ID kadisi sani 10 years. Kadi kuroti ingisa ne nakel barua mar mama mara kel barua mar baba mara digi jonyuolna mara akel ni gisine kabich e kore ka gimi ID kore jo kadisi osechanda mang'eny an abetina beti piny kore adwa ni Nyasaye adwa mondo nataka watu waingilie kati hiyo DC officer atusaidia atupatie ID ni haki yetu. Vijana kwa sababu sana. Kwa hivyo unaenda mahali unachukua ID na una ID sasa tufanya tunafaa kusaidia ndio tuchukue ID na pia Wakni giwen wa jok mo obiro dwaro konywa mondo konywa kech gini gidwaro pesa to wan to waonge pesa jok mo yien konyowa gidoro giyo. Shafi Ali Hussein en jaked ne ratiro mag oganda jo Wanubi e pacho kaendi kendo okwedo sirikal ma Kibera district mokalo. This is one of the most unfortunate incidents lately. These are people who are seriously disadvantaged. Nubi Rights Forum is trying to aid the government to actually facilitate this process. This is not the responsibility of the NRA. It is the responsibility of the government to actually give documents, important documents, to its citizens. Now, this process has started. This is a disenfranchised group of young people who cannot actually do anything. They cannot even register the simplest exercise of actually expressing. They cannot do business. They cannot go to school. They cannot do anything. They cannot even own. That means their fundamental rights is actually pegged on this document. And it is very unfortunate if the DCC has done that. Who does that in this period of time? Who does that? It is very unfortunate. As Kibera leaders, we condemn this in strongest terms possible. These youth must be given documents, must have, because it is the government's responsibility and actually planning of the government issues is pegged on the citizen. The government cannot actually plan on anything if it doesn't know the situation. Huwezi pika ugali ya watu 10 na uko na watu wawili. It doesn't happen. Kwa majina naitwa Shafi Ali Hussein. Mimi ni kinara head ya the Nubi Rights Forum. Kutoka siku ya jana tulikuwa supposed tuwe na mobile ID ambayo kwamba kwa sheria tumeongea na NRB na tukakubaliana. Tukaongea na registrar tukakubaliana. Tukaandika barua kwa DCC. Sasa jana wakati tushapiga tent Kamkunji
na tukapiga deadline 7, tumeona registrar, watu wa registration bureau hawaji. Kwenda kuuliza, DCC amesema bila kuogopa, yeye ndo amezuia. So DCC anazuia Wakenya hawa wote kupata kitambulisho. Na hawa Wakenya ndio wako na kura. Na tulikuwa tunafanya hivi ili tupate kura, tujue 2022 vijana hawa wote wapige kura. DCC wa Kibera Bwana Obonge ako na very hidden agenda. Kila kitu analolifanya anataka ahongwe. Anataka paka mimi nikamhonge kulete exercise kwa wananchi wa Kenya. The major thing is mimi na yeye ni government officer. Na mimi ni mtu wa human rights. Our main duty is service delivery. So those people want ID and we are trying to bring the ID. The system is devolved. So they can talk to themselves. But ours is only that. Manakamano ineno kakarowere mawuoke twende ni eri mar Kibera kata kadak ma Kibera mabende gin oganda ko mawa Nubi Ywak ni yudo kipande kata kitambulisho teke gwengni eri mokalo kamane osengedigi ni dhimigi kitambulisho dichone makawuono to ka gichopo kanyo to giyudo ka wach mar kitambulisho no yudo teke mokalo. Lolwe TV, Elizabeth Tieno.